ariyo. Jatend migawo mar wuoth Ichung'wah Murkomen koro wacho ni jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka ema koro deko twak e kind piny owacho kod kweth maketo piny owacho tesre kaluwore gi barupe mag ndiko kar mondo girure gi chako twak. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, Murkomen okoni aput ma osechuogi mar twak ema biro kawo ting' poni twagno ogore Luanda. Jatend migawo mar wuoth Ichung'wah Murkomen mane en wendo modhial e nyasi machoko omenda kanisa kopere manyalienga e kar chud bura mar Angwe ne oseyo jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka kuom siko ndiko barupe mag duokruok e wi twak e kind sirikal kod kweth makwedo kar mondo gichan romo mapiyo mondo twak makamano ochak dhi nyime. Sijui kwa nini Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaandikiana barua. Hii mabarua mingi wanaandikiana nini? Si wapigiane simu na wakutane na waanze mkutano. Kwani hii ni mara ya kwanza watu kuongea? Kwa nini lazima waongee kwa mabarua? They just call themselves. Kama ni kukutana kwa restaurant ama county hall ama ni wapi, we don't want to know. Wapigiane simu, wakubaliane na wakutane. Murkomen wacho ni kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio oseketo e lela gigo ma onego bene twake ma wach mar pogo sirikal e kind kweth ariyogo eko ok onego bene podego e mbaka nikech ok en achiel kuom ajenda ma ibiro ketie twak. Bende ok onego pone twak e kind kweth ariyogo ogore Luanda to Kalonzo kaachiel kod Ichung'wah ema seyo biro dong' negi. Let Kalonzo and huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah wache mabarua wakutane kesho ama kesho kutwa siku yenye wameamua wapigiane simu. Kama Ichung'wah ana namba ya Kalonzo nitampatia. Mheshimiwa Rais ameshasema yeye hataki nusu mkate. Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate. So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa. Kenya ndio watawalaumu. Let them go and sit, and we don't want their no, and we don't want the disagreement. There is no option. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okona joma biro dhi e twak e kind sirikal kod kweth makwedo mondo dhi e twak makamano gi paro makare. This issue of the dialogue that is going on currently, it is welcome. Lakini sisi wote tuingie ile dialogue with clean hands, with a clean heart, na tukue na heshima. Nimesikia watu wengi wanasema hakuna nusu mkate. Hata sisi tunasema hatutaki nusu mkate. Tunataka tu watu waongee, hii maneno ifanye nini? Iishe. Jaod bura ma Uganda David Ochieng kod nyawadgi ma Suba South Karoli Omondi okone gi siro lwedo twak makamano ka David Ochieng okwero riwruog siasa mar Azimio mondo wae tim mar siko bugo sirikal gi wach mar dhi e ng'anyo ka gik moko kodhinegi kaka gidwaro. Kenda gombo kabisa ni mondo jowuo maber jowinjre gik monego ne tim kaka wach mar IBC, wach mar jomonegi police, wach mamandamano kik beni tiyo kodo. Niko kiwach ko kitimo mae to ma ok betimre. Mano wadhi mondo wakony piny odhi mbele, Koro wakwayo jo beni kwa dhi maandamano to kiwagore gi police wito wate. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Atamalo 25 mag jotuo ma limo ute mag